erokamano ahinya Zak Omondi mano ka entiere kacha e gwengego mag Lwak Asembo. Ote odonjo karka midorogi waduogo mondo mi wayud gane mathoth mantie karka. Kevin Osido. Come on. Koro ka ide medo kuom ote modonjo kama nang'adi kacha kane dhi nyime weche mag omenda madonjo gi kaka itiyo kodgi e counties wa bende japiny nikech twak makano mana mar japiny nikech kawacho ni sirkal ok ti makare mar county obam county dhi marach ng'a wacho gi en japiny nikech ok one gik matimore raka ne counties wa makaluo duto Homabay, Migori, Kisumu, Siaya bende gigi nenore yo makare ka omenda gi chopo ka nitie ote moro amora momaki kanyo inyalo dhi go nyime. Cleophas, gigi to nenore kaluwore gi kaka jotendwa ma gin Gavanas gi joma gitiyogo matiyo sirikal dwani mondo timre. Emomiyo awacho kacha mokwongo ni sirikandewa mag kor gwengegi ohero gik ma ji neno gi wang'gi ni wa launch stadium for example. But kipenjo yudhe adi mose mi capacity kata mana mar through the county government ni to un gi timbe adi, county nigi teams adi mag sports to referees adi mose bedo trained manyalo coach, manyalo train, manyalo konyo yudhegi mondo obede capacity makata ka scouters mawuok e pinje ma oko biro e sirikandewa to ginyalo wuotha kata mana Homabay Stadium kata gidhi Siaya County Stadium ma pod bagni kaka wachandre gi gere cha kata odhi mana Kisumu kama Professor Nyong'o bende nitiere kacha gi stadium ne modonj kacha bende nitiere thuolo ma kijande yudhe wanyalo yudo godo opportunities. Sama wa launch stadium cha ting'e ni pesa dhi mang'eny, sama igere pesa dhi mang'eny kabisa, but ere impact magino konyo godo japiny. Mane gima ute mang'eny ma waneno ka jopiny kendo jowinjo wawacho ni pesa nitie mang'eny miketo mana e siptande kendo jatelo Walter owacho. But kidhi e siptal bende nitiere daktari, yath bende nitiere siptande, bende nitiere kony malich ma japiny nyalo yudo ma capacity mar osiptal kata health facility nyalo konyo godo jatuo. Bende lakteche ichulo e yo makare. Bende laktache ichulo e yo makare. Kato bed ni gin, of course, waseneno challenges, dongruok, chandruok mang'eny mosebetie between county governments in the last 10 years. Kata mnanyaka sani sama waloseni. Nitire challenges mang'eny kabisa e health sector. Omiyo nitire gigo matimore, but impact mar japiny to king'iye e yo matut tonge. Of course, Walter owacho no wach mar public participation ma imiyo godo japiny thuolo mar mondo winj godo pache. But penjo manyalo bet en ni bende sirikal kawo pach japiny mokete kaka japiny dware. Nikech wantiere gi public participation gitimore different stages. Mokwongo wan gi elections. Samidwa yier governor dongo go campaign to pile gikelo no karatas miluongo ni manifesto ni singo magin go ni un jo yoma kagwa adwa timonu kama, un jo Misori magari adwa timonu kama, un jo Ugenya adwa timonu kama, un jo Tana River adwa timonu kama, un jo kure adwa timonu kama. Manyiso ni governor gi timne osebedo piny magitimo research nonro matut ni jogi shida maduong' magintiere godo en ma. To ang' bang'e ka osemiwa ka gisemiwa ombulugi to koro wadwa konyre kodgi mondo shida magintiere godo ka e prioritization manende Walter wacho cha wadwa ni mondo wakonyre kodgi mondo wachieve dream kata lengo magintiere godo no. But problem manitiere governor koseyier kata MCA koseyier, particularly governor now nikech watimo executive arm by implementation to koro pach japiny cha onge gimane japiny dwaro cha onge. CIDP idhi los, public participation meetings idhi tim, jopiny idhi kelo pachgi, but gimi idhi tim ultimately gi county government to ok en gima nende japiny owacho. To challenge mano bendo sekelo Cleophas en ni keto sirikal tesre accountability kata mana Siaya county okwane kanitiere effective processes ma japiny nyalo bet godo piny mo wach ni to sirikal oketo X amount of money e pi. To kaluwore gi CIDP nikech chief be osesomonwa different dams kuonde tete magigi osetime.
Kang wawuok kama wadhi timo monitoring and evaluation kata bed ni wan gi choppers kaka mar Ramogi cha ma wawuok ka sani ma wadhi kata mana kala ma wapinyo jo akala ni king'iyo CIDP wa gi ADP manolos gi sirikal ne waketo budget maromo kama ni wadhi gero godo dam be ang wayud ka dam nitie be ang wayud ka ji chumo pikanyo kata bohol ma oselos gi sirikal mar county ka konyo jopiny omiyo ng'enyne gin gik ma kaka waseneno kaka counties tiyo in the last 10 years. Of course, the initial first term, inaugural term, mar counties nentie challenges mang'eny kaluwore kuma ne waaye panende Walter be wacho marginalization, discrimination by national government, ae bang'e wabedo gi local authorities, bende nentiere capacity issues mane nentiere gi local authorities go. Ben bang'e to wabedo gi transition authority motimono research, otimono nyaka gik moko wang'iyo kaka counties koro nyalo take up the functions. But kokori luwe from 2017 nyaka kawuono oripo bed ni nitiere pogruok ma japiny nyalo wacho ni anta yudo konyruok ok nikech owadwa moro en MCA kata jaod nyaminwa moro tie county kata governor en jakorwa, he comes from my ethnic community. Ayudo kony kaluwore gi dwaro ma katibo wacho ni japiny nyaka yud konyruok kaluwore gi bet mar sirikal mar county. To magi gin challenges ma kata ka wadhi Uasin Gishu kucha tang'eyo ni gin challenges ma pod nitie ma governors ose identify. Nitiere gik miluongo ni hits, gaps mosebetie, nitiere gik ma hits gin scores ma waseyudo, gik maber ma devolution osekelo, to nitiere nyaka misses be. To koro dware ni mondo wang'e ni to ka wadhi mbele kaluwore gi pesa te ma osekele county, equitable share, controller of budget owacho ni itimo nang'o. Ang'ono momiyo Cleophas gi owadwa Walter wantiere gi so many ghost workers makoro wan gi pesa mang'eny madhi salaries ma gavana nyaka parade mana ji stadium ni ng'ato ka ng'ato ka in driver mar lori kata mar tractor to dhi chung' e tractor miriembo. Okoripo bed ni timore kamano, oripo bed ni wan gi processes ma effective, to kaluwore gi kaka katiba dwaro wan gi very good processes ma ochung'. For example ni nitie gimiluongo ni County Public Service Board. Ng'ama okomi tich gi County Public Service Board ichule nang'o? County Assembly Service Board, ng'ama okomi tich gi County Assembly Service Board ichule nang'o? Omiyo magi gin gaps kuonde ma pesa bende lalie mang'enyne ok wane ka nitiere effective measures mar mondo wa rescue. And then mogik en weche mag mibadhi, corruption, ma bende joneno mamoko ne osewacho. And Siaya County, I believe ni governor wa osetimo maber ahinya. Kech kano okawo thuolo mar bedo governor, of course having been a senator, to penjo mabende wapeire ni to in kibedo governor kidwa loso committee mar nono corruption issues, to ndalo mane in senator manoripo bed ni timo godo oversight mar sirikal mar county to ni ling nang'o. Ang'omiyo koro sani momiyo corruption ni is too huge, but it was a good progress nikech ne waneno ka at least en gi open mind mar mondo mi godo jopiny teko mar mondo ging'e ni sirikal mar Siaya County en sirikal ma is accountable. To penjo ma bende nyalo bet kanyo en ni koro ere kaka wa empower jopiny mondo gi understand budget, mondo gi understand annual development plan, ka county assembly timo supplementary budget, to bende communication imiyo gi malong'o kendo gi understand gimomiyo mano timore. Omiyo an gi geno ni nitiere gik ma osetimore maber, but kaka jowinjowa gi joneno wa ose analyze nitiere certain challenges madware ni mondo wadhi ka wa address gi, but 10 years down the line sani oripo bed ni governors ong'eyo problems ma counties nigo gi gimoripo bed ni itimo innovative leadership, nikech ng'eny gi gin either former senators or second term governors or former MPs ma bende osebeto in between gik ma counties gitimo. Ang'o momiyo pod in challenge mar mondo governance oti ne jopiny? Ang'o momiyo gini pod pek ne governors higni 10 moko osetieko higni